Kwa dhimbele nyakura mgaji wa ng'ateri e kaunti mano ma Migori kama oganda e kaunti ya Migori oyudo thuolo mar romo kod jolendo mag Ramogi FM ma osebedo kabago nyasi mar dhialo higni 20 nyaka ne chak nyakalondo. Jolendo mag Ramogi FM no bago nyasi e gwenge ma Sori kama ne gibage tuke kod twak mag jiwo dongruok e kind ogandawa. Jafo marwa Juma miwaleno koya e kaunti ma Migori. Nyakalondo mar Ramogi mene achiel kuom utego mag fwambo e bwo kamino mar All Media Services orwako ike mar 20 nyaka ne chake. Jolendo kod jotije mamoko ma kamino mar All Media Services ne obedo kod romo kod jowinjo mag nyakalondo ni e kaunti ma Migori mar gwero kamano. Wadwokero kamano ne jotend nyakalondo mar Ramogi kachiel kod jotend All Media Services kuom miwa thuolo mondo mi obiwa mosregi ogandawa. Wantiere kod johera mag nyakalondo mar Ramogi ma bende osewuotho kodwa kuom higni moingo 20 nyaka ne chak nyakalondo mar Ramogi. E nyasi no mane opong' kod mor kaachiel kod ilo ne omiyo oganda thuolo mar romo kod jolendo mamoko mag nyakalondo ni kendo yudo puonj mopogore opogore e kinde nyasi no. E higni 20 mar Ramogi osebedo go ni waseyudo lokruok mang'eny. Nitie kata joma ne nitiere dala ma kata Kiswahili no giwinj kata ka ilando habari. Sani wawinjo habari gi e tiende gi kaka piny dhi kendo sani ji go siasa nyaka ja klas 2. Ni 20 go osemiyo kata mana dhako mane chendo ahinya no weyo chendo nikech owinjo weche mabeyo koa kuom radio Ramogi. Jotene mag Ramogi mawuok e kaunti ma Migori kod Homa Bay bende ne oyuoro e budho ni kendo puonj nyakalondo ni. Kendo Ramogi osemiyo wang'eyo kata kaka go ombulu. Ramogi osemiyo wang'eyo kata kaka jasiasa nyalo wuondi kata konyalo wacho ni adieri. Mar nyakalondo mar Ramogi ka otelnegi kod cluster manager Nancy Kwamboka ne ojiwo oganda mondo kodhi nyime kod winjo nyakalondo mar Ramogi mondo gidhi nyime kod yudo puonj makelo dongruok. I take this opportunity to say thank you to our listeners for the support they have given us. Ramogi has walked the journey with the Luo nation. That's why it's called Karchunja Luo. This is why we strive every day to ensure that we are coming up with new programs, with new content that not only educates but also entertains and ensures that our audience is empowered. Riwruoge mopogore opogore ma bende osebiro katiyo machiegni kod nyakalondo ni bende ne ochopo e nyasi ni. Today, as we celebrate our 20 years as a station, we want to give thanks to all our partners, those who are with us here today, those who have supported us over time. We are really happy that Ramogi FM is their choice of information, education and entertainment. Osebete kipao mambele mar kelo gima waluongo ni civic education. Nitiere programs mantiere gi weche ma gilando ma samoro wan kaka jopiny kade onge Ramogi no de samoro kochoponwa. Tend nyakalondo ni mar Ramogi osingo dhi nyime kod chopo dwaro mag jowinjo kaachiel kod medo chwalo chenro mag dongruok e kind oganda. Juma, Ramogi TV, Migori. Kapodo wantiere Kaluo